sure ni gi defend, gi make sure no the right people obedo in positions go. Koro nyaka wadhi neno gwerok matin, the show of mighty, especially kowuok side mar Azimio, but anyalo wacho ni kani kawuono tarik 13 ne okane gima dhi pogre dhi change list mosebedo submitted no. King'iyo cases mang'eny manyoro mako joko 2-3 manyoro mosebedo ka giluongo kobedo mentioned sana kosebedo dropped. Koro onge gimoro mang'eny matweyogi mamiyo ok ginyal kalo chapter 6 mar constitution. Koro mandate maro bunge committee aneno kanyo, bernen kata na jogi kane ni yiero kaka ichungo wacho nene ging'eyo ni nyaka gikal through process mar vetting. To an gadier ni gibende giseikre moromo nikech ging'eyo gimorito gi mbele kanyo, to ging'eyo no ng'enyne seche moko siasa be nyaka donjie, manie sama committee nyaka flex their muscle. Yeah. Akaw biro korka kori green